LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Very serious. Sana no kangato kao simio kete korido moro kanyo kono jini kiango. Analando King's experience. Na kono ukiango egeza da onyo uokomera. Show my egeza was successful. Kendo onge ngama no se pongo egeza kakanya pongi one man show. We know egeza very well. The artists manose kelo ka big artists onge Nairobi totally. But they never pulled this crowd. Apart from me, they don't pull crowd island. Okay. You know second person. Negi se wacho nege sen kundigo kinyang pire. That's done well. My sponsors Mankai. I don't know who you are. Big shots. No one going to gina a shot in your match. But we know that. Okada woman ngeni we ambo Kede watching park kendo itaza kakorota ngainya na neno kabolo bisponga Kapo kibiro kamikono wa nonsense. Kungikon G ni Arabian men nyocho wundo roitanda. Ni kete show. Magi keto ne roitanda time. Ma roitanda no cancel show ma this weekend. Kano gocho ne Daudi aungu kanino. No komako kata simbe. No komako kata simbe. Tonegi se promise eri di kete o di perform. Mok gi kete list. No gi kete poster. Kane gise winjore 50,000 to Daudi anguko lwaro bei nyaka 25,000. Mago be jok mibiro kane London wane ni King's Exchange. Koro ajawa mani public domain nyaka koro wawuoye. The King's Experience manotimore nyoro Mombasa ka World Waters Nyali was the best. Daudi Anguka, Bolo Best Pork, Civilizer and other organizers money organized the King's Experience. It was the best. Security was good. Food was good. Coordination was good. Gimora mora nen perfect. Kaka no chane. Daudi Anguka, that is so nice. Event ne meet. Gikmoko ne ber. Yani no chanore. No chanore from A to B to C to D nyaka kocha. Na winjo kana lando the King's Experience to nugo dho unio ni kiano mie sling kiel vadi achiel mondo mi oketh show ma Nairobi kiano mie show ma Nairobi no joni en disco matanga ni koeji King's Exchange nyaka MC ma MC ndi show idhi go dho gi ngum jothurwa ne nyaka winjo ni chuore kore ko biro mera kore ko chako pabo chuore to go chuore gum ni chuore pok notero gimoro dala gi to chuore dwa chike josurwa no dhi disco matanga Nairobi egesa kusango mane timore kich awinjo weche mang'eny egesa kanyo awinjo mang'eny ji panoran to koro udhiro muturo tiende nango josurwa udhiro ji panoran nango josurwa an go choko sango Lanyisuni biure show ma en organized. Show ma security nitie. Show ma ngama chandi yonge. Uwinja. Noku winja ni Bolo Best Pork Daudi Anguka oketo show gi Nairobi ginene Mombasa mondo keth show kia man Nairobi kia show maka nanyiso ni show mane nitiere nen the King's Experience kende to noku winjo. King's Exchange Kora winjo ni koro chupri mar kongo bare kocha to ngato bigo kujo to ngato nanyiso noku winjo. The King's Experience was the best. King's Exchange It was the best. Nonyisi ni wanonge panganga. Nyaka Janam, unge gari mondiki ni Janam. Maya Kisumu, Siaya to biro nyaka Mombasa. Janam no kelo ji. Nikech onge ni Nairobi okonyal bare. Obiro safe to Mombasa. Gi obede show Prince Inda Janabi ower mamit nyaka che. An show muneno ka lando manyiso ni mai mwadhi wachikre uru kama. Uru dhie mapok winjo ka lando mangi dhi go e jito kiani jathum igoyo to jathum pe ko kwat gito no
It was so peaceful. Thank you, Bolbe Spock, Daudi Anguka, Civilizer. It was the best. And we are still expecting more. November. Album was the launch. November. Uija. Belo to angodo mari gimano timore gesa. Belo ango moromone abiro miu. Wek lando, wek nango londo wo weteni. Look for something to do. Chetarida. Ibiro kai pane wakia. Arabian men minango londi gigo or support upcoming artist. Gidigi compensate roi tanda manyocha giwondo and shona nyotingo upcoming artist and they were paid all of them. Yo mane ni shona nyocholte ongenga mayuak. Ibiro wakane kiageza jine gore kiote marenade wek nango londi wadu. My show was successful. Watu walijaa hivi. Everyone was congratulating me. Biro kwa kikorwa wechi Arabian men. Takataka. Wek nango londu wadu. Jok mi nango londi kigi. Manyuma sama gingi show. Sama gionge show kata simbe uok maki. Kimako kata simbi. Wek nango londu wadu. Ano kanya nango londu Daudi Anguko, kanya nango londu Prince Inda, kanya nango londu Bolo Best Pork. Kibiri concentrate. Egikmete wek pako wek nango londu wadu mok makata sibi just because of this petty money mimi yigo. I made it. I'll also show baba mobedo successful. Kila mtu anajua. And it is online, in a trend online. I'm trending #1 on TikTok right now. Bro, matonga, who is this? Who is this guy? Ngamai luongo na ngani luongo mato uwe kama nango londi chuo wete gigi. Ibro nango nyaka chieth mokuok. Na kono ne King's experience. Tim giri mondi pakri we pako gik majo wadu timo. This was a one-man show and it went successful. Takataka. Anoka miele TikTok. Anoka ndokolunda TikTok. Anoka they live at TikTok from Sachel to Sachelo King. Bro, we are different. Kenda pani kia mabera. I don't know. Apani kia. Apani antakataka. Wa mimi mali nimetoka. You can't compare me with you, bro. Ibro wango yako ni gik moko de kare. Bimos. Ipani antakataka. Ipani abede live from Sachel to Sapagario Kinyi. Sapagario to Sapagario Diambo. I said I can't kolunda TikTok. Focus. My new wave program is here to support upcoming artists, not to sabotage anyone's program. New wave is not here. Marnango lund chuo wete na okanyal nango. Okanyal pako wiwadwa from Monday to Friday because of 2,000 or 1,000. What is 2,000? What is takataka? A shows Mosega Bedo ka timore egesa East Villa te. Show Manyoro timore egesa East Villa was the worst. Was the poorest. Very disorganized. Very chaotic. Very chaotic. Huh? Jothumbe, kar Jothumbe to was very nice. Jothumbe te manuluongi no perform. Very nice. Kumabere ti wacho, kumarach ti iwacho. Kapodok ok inyal organize event. Relax, bed piny. Strategize. Organize. Put things in place. Kikibedi gi ich wang mang'eny. Pod ikia loso events. Relax. Okay? Event mane sekaneno kolos egesa ma ji ogore. Matie ng'ato tur. Egesa East Villa. Tich adi mane ng'ato setero show egesa East Villa. Mogo MC. Ogodho MC ngum. Ka MC odhi manyo pesa ne. Ng'awa. Nyisa ne ng'ama nosetero show egesa. Egesa is a very good place. Ng'awa. Kok manyoro ni. Kok manyoro ni.
Angeni itemo eking'eyo very nice, but machane en temo ma was very poor. Nyaka jok mano wuondi obedo promise ni wabiro miyo ticket mondo ji obi kano gik nyoro kigo sime ok maki dongo no ok maki anyiso gigi uwinja moro wango ke pielo i relax tu kota mi tiketo piny you consult show kichunga ni idwa dhi loso show you organize, you strategize. Iwinja it was so poor, very chaotic. Show mane mise kaneno ka jathum gore gi fan mopogore gi show manyoro. Show mane, let us be realistic. It is not emotional, it is factual and very logical and rational. Show mane show mane mi support upcoming artist to jigore. Angeni mano den show ma inda wuo nyandare mantie do wacho nyakorucha to nikech en maru wabiro wuoye gimani public domain nyaka wawuoye. It was very poor, very poor. Next time teme king'eyo very nice, temo kendo ing'eyo. Next time kidwaro timo gino time malong'o, time maber. Okay, we congratulate nikech you did it. That is so nice. Advantage mare ni performance ne ber. Iwinja jok mokel ni they performed and they did well, but on the part of management organization very poor, very pathetic. Very bad. Kanye show mane ya manose time gesa ma ji ogore ma ibangane gi chupa ko ti bangane gi bare ti gongum to osedhiri ng'ato matiende otur. Very poor, very poor. Losuru shows kaka the King's Experience no losi. Kapok uloso show dhi uru bed pinyu consult mondo miu paro. Okay, kikwedhru dwa loso show tu kia ni loso nango jo ticket iwuonda ji nini dhi miu ticket to ticket bok miu. The King's Experience pod ni malo maratari. Omera relax uru. Ukupongu uwinjo ni auka dhi kanye to en nang'o. Ibedo piny dhi e benchmarking to kiwuog ni igoyo MC to MC dwa pesa ne. Show ma dhako dhawe gi chuore. Dhako dhawe gi chuore show. Congratulations ni temo lakini it is still bad. Very bad. Next time you pull up your socks, don't lose hope, but pull up your socks. Okay? But it was still below average. But just 0 to 10, you have 3. You still need to work for the remaining 7. Still pathetic. Nyakoramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny. Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kiondko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 1 9 2 2 7 4. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation.
very serious. Mokwongo kao thuolo ni mar gone jo Nairobi te, mar gone jo Luo te erokamano kuom wuok oko kar rombgi magibi magi supportago e event mane an go e Geza. The turnout was amazing. I am so grateful for the love. Manyiso ni Jose kao direction machielo, kendo manyiso ni katibed mana jabulo duma e kor ndara, katibed mana jaus jugu, inyalo timo gimoro ma ji nok par ni nyalo timore. Kendo the event was so much successful, and I thank God for that. I want to thank you. And Adakononi New Wave is not just here. This is just the beginning. The new wave is going to change everything. Kendo manyiso ni okochuno ni joma nigi pesa ema nyalo organize event mabed successful. Okochuno ni ng'ama ong'ere, okochuno ni ng'ama timo ang'o ema nyalo organize event mabed successful. To nyiso ni gimoro kise believe in yourself and you have the focus and you work on it, it must be successful. Nyaka waket Nyasaye mbele. Mar ariyo, ne nitie gima ne otimore e alwuot Jipanoran, ne gimoro timore e Geza kacha, nyodhire ma oturo tiende. Quick recovery, my good friend alwuot Jipanoran, an manyal wuogi e show, but up to now I don't know ni ang'o ma ne otimore. Koro okadar wacho kapok watimo investigation. Adhi address wach alwuot Jipanoran ni sani nyuwa e show gokinyi kuka wachiew wadadhi ng'iyo wachni. Koro kwaseyudo gima jotimore momiyo alwuoch nyodhire stage mogore piny moturo tiende, kuka dhi biro kama miu gima dieri gimomiyo gino nyotimore. Kesani okwadwar gik ma ji speculate mang'eny kama weche mang'onygo. Akwa unu beduru mos kapod wanono wachni kendo wanone gi tiende gi kukune te mang' wakelugo ka. In the meantime, agonu erokamano for believing in me, and I'm promising you new wave is going to the world. Wabro time from Kenya, Uganda, Tanzania, Nigeria, everywhere. Anyway, Nyasaye mad gwedh na ute kurito mondo mi anyisu wach mar alwuot Jipanoran no kaka nyotimore. Nyasaye mad gwedh. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'e life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimo gi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samora. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete gato wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Yo, they serious, very serious. Ne joluo adaka uthuolo ni margo nutero kamano, kata ni supporter, kata ni dwa sabotage show, kata ni supporter, kata nokidwar supporter. Show manyo team mar New Wave ndani ya Geza Nairobi was successful, and I thank God for that. I thank my fans, I thank those who supported me. To gijok manoko supporter kate agonu erokamano. Atomi Sifa was the best performer. Kendo adakono event organizers ni weuru we Atomi Sifa. Don't limit Atomi Sifa. Atomi Sifa really did his best. Kendo no nyiso jopiny ni ya poden gi energy manen go choncha.
Atomy Safer performed live and direct on stage, and people were happy, people were jumping, people were dancing. We will meet Atomy Safer. And ma gimadang iso unia new wave, it is a changing game. Ada change gik majunge unia an event inyalo tim gi joma nigi pesa, gi joma ong'ere, ma ng'ama uso sandan kata ng'ama chomo radio ok nyal loso event. Bro, it is all about believing in yourself, putting God forward, putting God first, and more gijite manobiro support. I salute you. This win is a win for us all. Nok a win kenda, na win gijoma no supporter, na win gijoma no ko supporter. But I want to tell event organizer, don't limit Atomy Safer and don't look down upon your fellow human being. Adako no uni a new wave is going. This is just the beginning. Or what are the nyaka Nigeria, what are the nyaka Jamaica, and take that to the bank. It is going to happen. This is the first chapter. This is the first new wave event that I organized one man solo, and it turned to be good. I thank my supporters. Don't limit Atomy Safer Nyathiki Chikoretek. I salute you. I salute you, Atomy Safer. You did well. I salute you, bro. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela.